ma Migori ywak ni dhok mar Suba imuonyo kod dhok mar oganda mar Luo ka koro gichano bedo kod chenro mar puonjo rawere dhokno kaka yo mar rite mondo kik olal. Magi noyangi e sama idhialo odiechieng dho mama. George Juma miyowa ler. Wangoncho mongaini obinyonyi ha swarenta komanya magini. Ha wangoncho ha wango. Oganda jo-Suba e achiel kuom dhoudigo madongo ma odak e kaunti ma Migori. E kaunti ni ma Migori, ogandani thothgi koro yudore e sub-kaunti ma Suna East kaachiel kod Suna West. Ogandani kuom higni duto osebed ka iyango ka okalo kuom dhok margi ma Suba kod moko kuom kitgi kod timbegi ma oting'o nyangi. Sani yango oganda jo-Suba e kaunti ma Migori ok yot nikech thothgi sani wacho dholuo ma oloyo kata dho Suba. Jakom mar jodong e dhoodno mar Suba e kaunti ma Migori Japheth Riogi Riogi ywak ni dholuo koro muonyo dho Suba. Koro dhok mar luo ni ema koro obedo mang'eny ahinya koro muonyo dhowa nikech mine mwanyuomo nyi luo ema koro mayowa dhok kabisa. Koro nyithindwa tiyo gi dho mama to dhowa mar, mar, mar joma chuo ni olal. An jaduong' kawuok adhi kuonde mamoko ka ang' iwinjo koore ni dhi kela mach to wan waluongo ni gendo ndeth romorro. Koro dhowa ni ok giwachi. Ka ang' iwinjo kone ni miya pi wan waluongo ni tandeth ramanchi. Thoth nyithindo ma inyuolo ong'eyo dholuo ma oloyo dhogi mar Suba, gino makelo luoro ni ka opoge kod lalo dhokni mar Suba, oganda jo-Suba bende koro dek lal kitgi kod timbegi. Ne wan gi wendewa mane wabedogo e ndalo ma kwasetieko nyasi mar pur, wabedo gi wendewa mwabedogo e ndalono. Ne nitie wende mane iwero niluongo ni esanire, moko niluongo ni e riwruok mane wan go. Ne wan gi girube chon. Grube ne wan go mane iluongo ni Erimuga, gisangero, gisangero mar ji ariyo, Erimuga mar oganda mang'eny. To ae to koro gigo duto koro kethore nikech wadok e dholuo. Koro nyithindwa mwanyuolo sani ong'eyo mana dho mama, ok ging'e dhowa. Koro wasuba, dhowa lal. Jakom ma jodong Suba Riogi Riogi wacho ni sa ochopo ma nyaka koro gichak chenro mar puonjo dho Suba ne rawere kaachiel kod jodongo e kind ogandano. Wayaw somo mar adult education, elimu ya gumbaru mipuonjo nyithindo kata joma dongo ging'e dhokni. Joma nitie mong'e dho Suba mondo puonj nyithindwa gi mondo ging'e. Iluonga ni ker mar jo-Suba. Koro ka penje penjowa ni to in miker mar jo-Suba, dhou mar wasuba uwe nang'o? Kitu gi timu uwe nang'o? Dhok mar oganda osebedo ka itiyo kod ogendni e yore ma opogore opogore to ahinya e chwalo kit oganda kaachiel kod timbegi. En dho oganda. Dhowa mar Suba ni nober nikech jo-Suba ne nigi chikegi mane giritore kendgi ma be chalo mana kaka mag sirkal ma be Biblia odagi. Nikech dho ja-Suba sie sie ma ja-Suba chike mag, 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 mag dongruok kata mag ritruok ne gin gi chike. Jo-Suba ne nigi chikegi ma kipo ni ibayo gi nyar owadu to iketi imayi mana gimoro. Riwruoge ma opogore opogore ma oting'o mano ma UNESCO bende dhi nyime kod jiwo oganda mondo orit dhoggi ka luoro nitiere ni ogendni mathoth sani dhoggi imuonyo kod dhok mag ogendni mamoko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Bod